Mitudo kod nek ma jopuonjre ariyo e kaunti ma Kericho idhi dinegi e odang'ech kuom thuolo mar ndalo 14 bang' doho oyie kwa mar okwach kich mondo mi geng'negi e kinde ma nonro dhi nyime. Achejego mogeng'negi e tesend obila ma Kericho gi Kipsitet oyangi kaka Gilbert Kipkirui Koech kod Caleb Ng'eno nomaki e gwenge ma Sukuhuru kod Kamasega. Achech mar adek Hilary Kibet Rotich to chiwore owuon e tesend obila ma Kapsoit e kinde ma obila medo pedho achich mar ang'wen ringre jopuonjrego manyiri ma achiel jahigni 18 kod machielo ma jahigni 16 ne oyudi kojwang' e puoth niang' moro mayudre Kongeren kowang' kod asid. Achijego yangore ni yande dwaro ni omigi siling 20,000.